auchiel kende kama gintiere. Ang'o ma dipo ni timre to wich bar maduong' nyalo bedo ni aka? Apani wich bar mokwongo maduong' kabisa anyalo dok chien. Nitie mpango moro mane watemo keto mondo ne timore. Ne waneno ni pesa madhi mare NGCDF mar infrastructure ne focus ndalo cha nikech nwang'e ni gini dhi timore. Nwang'e ni ne focus on temo mondo mi giger labs ma nyithindo nyalo timo weche mag experiments, mondo giger classrooms, mondo gilos sikunde me gwengegi. Nitie moko minyicha sirikal timo directly. Inyalo pane kata wan kane wan gi magwanda cha nitie pesa moko mane wagolo mane gero CBC classrooms. Most of them ndalo cha nogere senior school. Koro nitie monego bed ni jo NGCDF bene timo mondo ng'ato gito skunde me gwenge chalo nade. Nikech nyithindo biro mana dhi skul ka gineno ka skul dwa nino negi maber. Nikech kane wang'iyo dhiro ka atamalo chiegni 71 mag nyithindo gin nyithindo mane dhi gima nwaluongo ni sub-county schools. Koro ing'eno onego bed ni waikore to kare sub-county schools dhi bedo moikore maromo nade mar kawo nyithindo. Koro yudo ka skul samoro ok oikore maber ahinya, koro ka nyathina ni mane skul modwa dhi to ne ni onge gimodhi somo. Mano mineno ka skunde moko onge gi nyithindo to moko yudo nyithindo mabuo. Namba 2, ing'eni en jopuonj. Ing'eni mano wach mosebedo matek kabisa. To senior sani ok onego bed ni bedo matek kaka junior. Nikech jo senior school jopuonj gi nonego bed ni ne dong' adong' kaka ne gin no. Kata bed nyithindo nodok matin kane oter jo junior premises mag primary ok nonego bed ni dok piny. Koro kanyo pok anene complaints ahinya. Tapani main thing number 1 en udi ma nyithindo nyalo some, labs and all that. Number 2 en wuoyo gi jonyuol through chiefs gi sub chiefs gi jodongo gweng' mondo nyathi moro amora mandan kenyero ka nyathi wacho ni fees otame ting'eno onego bed ni somo mar secondary en nono mar day secondary. Onego bed ni capitation ichulo kucho ne nyathi ka nyathi. Koro yudo ka gima janyuol dhi dwaro en pesa moro mar uniform. Ndalo manwa timo mopping kane watero nyithindo skul kata nwayude gi uniform ma isomo e primary tidhi donjo nikech en in smart enough kata koro mos inyalo ng'i kaka jonyuol nyalo yudo ni uniform. To sani kanya neno kaka nyithindo donjo kata skundwa me day school ma inego bed nyithindo dhiye, waneno ka principals oketo